IEBC dhi tiyo gi omenda maromo siling bilion 61 mar bago yiero maduong' mar higa mar 2027. IEBC oyango ni gidhi tiyo kod omenda makamano e ndiko jogo ombulu manyien maromo milion 5.7, goro kiewo manyien mag gwenge, bago yiero madundo e kuonde chung' od bura 4 kaachiel gi nyiewo masinde manyien mag yango nonro mag jogo ombulu miluongo ni Kimskit. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, omenda makamano en medruok mar bilion 17 kipimo gi yiero mar higa mar 2022. Duol mochung' ne yiero e pacho kae IEBC onyiso od bura ni piny Kenya dhi tiyo kod omenda maromo bilion 61 mar bago yiero maduong' mar 2027. For that election. E nyim komiti mar od bura mochung' ne chike JLAC, jalup jatije maduong' mar IEBC Obadia Keitan oyango ni omenda makamano dhi chung' ne ndiko jogo ombulu manyien maromo milion 5.7, goro kiewo mag gwenge kaachiel kod nyiewo masinde manyien mag yango nonro mag jogo ombulu. The requirement for the general election to 61 billion 737,052,195. Now Mae en medruok mar omenda maromo bilion 17 kipimo kod yiero maduong' mar 2022 mane IEBC otiyo kod bilion 44.6. Kaluwore gi director mar omenda e IEBC Osman Ibrahim, IEBC dhi nyiewo masinde manyien mag yango jogo ombulu maromo 50,352. Technology above 10 years is obsolete. So the 45,000 Kimskits will be obsolete by come the general election. Jogo ombulu e kuonde chung' od bura 4 mosebedo ka onge kod jood bura magi kuom thuolo malach bende nyalo buonjo bang' IEBC kwayo od bura omenda maromo milion 480 mar bago yiero madundo e gwengego. Moko kuom ute chung' od bura ma IEBC dhi bago yiero madundo tok yudo commissioners manyien gin kar chung' od bura ma Ugunja, Banisa, Malava kod county ma Baringo kaachiel kod wards 9. Chenro mar goro kiewo mag gwenge ma kuome osemoko e rod kuom thuolo mar higni 3 nyalo chopo kare poni od bura opuodho omenda maromo bilion 7 mar tayo chenro makamano. we have sought an advisory from the Supreme Court, but we don't know what the advisory will be. If they say we go, then we know the budget. It is actually 7 billion. Chenro makamano ne onego tim dwe mar 3 higa mokalo, kata kamano ne ochwale nyime kaluwore kod onge mag commissioners. E komachielo, apisi mochung' ne ndiko duond buche pacho kae bende oyango ni gisendiko duond buche 2 manyien motelo ne yiero maduong' mabiro. Duond buche makamago gin duond bura mar The We Alliance Party kod Democracy for Citizens Party. Duond buche mamoko manyien 11 bende osendik makmana ni pod gin e yor kojolo. Ikrok ne yiero maduong' mar 2027 osechako mako mach bang' duol mochung' ne yiero pacho kae IEBC kwayo od bura omenda maromo bilion 61 mar tayo yiero mabiro e yo ma ohuyanga kendo maratiro. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Telo mar